machiegni kendo. Nyithindo makiye kod mago mojwang' Mombasa koro ywak ne piny owacho mondo mi olok pachgi ewi chenro mar dwaro loro kuonde rito nyithindo makamago mosebedo kakonyo thoth nyithindo e alworano ero. Gikoni luoro margi en ni piny kidek chamo moko kuom nyithindo mane okwany maonge jonyuolgi kendo mago maende ogol kakwecho e ginga apaya, nimar piny owacho bende pok olero okenge malong'o magidwa keto mar neno ni nyithindo oyudo rit makare. Giseyo paro mar piny owacho madwa ni nyithindo keti e lwet familia manyalo yie dak kodgi e miechgi. Paro magikoni kidek rem chopo to chutho kaluwore gi weche mag ochumi masani ong'awo ngima ne oganda mathoth e pacho ka. If the institution has been closed down, where will these children go? Some of these children will they come from the street. Some of these children were abandoned. Some of these children were sexually defiled. So by the parent, real parent, and now they are here being protected and safeguarded. So the government, if they are closing down, they need to rethink twice about this situation. Where would these children go? Because most of these children come from vulnerable families who broke up, so this child has no anywhere to go. So when the government decides to close these homes, it will cause a large number of street children back in towns and villages, and this will in turn also bring about insecurity issues.